Jo bodaboda e boma ma Oyugis onyis mondo oti kanyakla ka gimakore kaka achiel kuom yore mag kedo gi timbe mag mahundu mosebedo konya e sektano kuom kinde mokalo. Maeri luwore gi rochruok mar arita gi mosemiyo thothgi olalo apikogi. Juma mokalo, achije moko ariyo mag kuo mag apiko ne onegi e alworano kichich kodgi kuom nyayo kuo mag apikni. E romo mane okelo kanyakla, ne giwinjore mar tiyo kanyakla mar thiro njore makamano. Tend jo apiko makono wacho ni tiyo kanyakla dhi loso nying-gi ma kuom kinde malach osekethore. To bodaboda sector ung'eni is the largest industry mo employ jowa samwe wueni. Ifwenyo ni seche moko due to kaka ogibedo ni ginenore, that's why we provided in reflectors. Oginere ni maja bodaboda koro insecurity bedo malo, koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and identification girwak reflectors mangato ka dwa bedo ni dwa janjore moro tingore moko rwako reflector to gifwenyo ni ma ok achiel kuomgi, then issues go bedo dealt with. Kata sama owuoyo ni japiko manjinego rawi koro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyeche giwinjo duondwa. Anyalo wacho ni kaka jo bodaboda masani mwadhi timo ni opogore gi bodaboda chon. Wadwaro bodaboda morwako ng'ata. To insecurity no e gima wa fight, to en bende chung motegno ko fight ni nyaka insecurity bed e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiyo amor kabisa wan warwaki waroko aspirant STEM biuru mondo urom gi jo bodaboda sani gin joma organized mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Miwa sera ni mondo wanyisi dwarowa. Ka inyalo losonwa apaya ming'inwa weche mag thieth, ming'inwa kaka wan bende wanyalo bedo gi insurance magwa wawegi, kinyalo miyowa